Nairobi. Okinde mag Raila Odinga kod mago mag Martha Karua ne omako paw bura ka gifuono matut weche magiwacho ni ne ok oket kare yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higa ma wantiere ni. Okinde go kwayo doho mamalo mogik mondo owit oko yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya, to kaka George Batilero, jakom duol mar IEBC Wafula Chebukati bende oyudo seyo kaka jago mane otelo ne yiero kendo lando jaloch mar yiero e kom tend piny Kenya. E bura manochakore kar saa 3 mar okinyi, okinde mag Raila Odinga kod Martha Karua ma oting'o James Orengo, Paul Mwangi, Philip Murgor, Julius Soweto kod Feroz Norji ne opedho neno e nyim doho ka giyango kaka ne otim miganga e ombulu ahinya e kom jatend piny Kenya yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Kaluwore kod neno mane gipedho, James Orengo e lo kinde mamoko golo kwayo ne doho mondo owit oko loch mar William Ruto kaka ne olande kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati. Orengo lieko andika kuong'ruok mar George Njoroge. On that basis, my lords, we urge that you nullify the elections on the basis of the fact that the second respondent did not attain more than 50% plus one. Ne en bura manotwere gi neno ka okil pedho nende. Motelo ne golo kwayono, James Orengo ne okoni adier ne onge kochakore kwan mag oganda manuwuok oko mar goyo ombulu nyaka e riwo duoko maduong' kaka ne oland gi jakom mar IEBC Wafula Chebukati. The number of voters who turned out to vote in the general election held on the 9th of August 2022 remains indeterminate. The second respondent has been issuing contradictory figures on the voter turnout. E kinde no okil Julius Soweto eneno mane olieko ni nyiso ni miganga notim e kinde yiero, owacho ni nitie counties moko mani kod pogruok mar ombulu ma ok tin 23,000 e kind ombulu mane gavana oyudo kod mane ogone jatend piny ka openjore kaka ne jogo ombulu go ogoyo ombulu e lema achiel to weyo machielo. The forms in the portal are the same in all features. They have the same serial numbers. They are embossed using the same stamps. They're signed by the same agent. The figures in the forms have been tampered with and are different. Kopedho neno mar nyiso doho ni yiero ne ok otim makare, okil Paul Mwangi olero ni kaluwore kod chike mag yiero en ting' mar IEBC kaka duol mar nono puodho kendo riwo duoko mar ombulu, kendo ni jakom mar IEBC ok nyal tiyo kende ka ok gibedo e yieruok gi commissioners mamoko mag IEBC kaka Wafula Chebukati ne otimo e yiero mokalo. The chairperson is not the commission, and that he has to act with the rest of the commission for him to deliver a proper constitutional decision. It is for the commission to tally and verify the results. And in Article 138.10 is only where the chairman is asked to declare. Mondo ne oyang ne doho kaka gik moko notimore, Philip Murgor ma bende nachiel kuom okinde mag Raila Odinga kod Martha Karua olero ni andika kuong'ruok mar John Mark Gidhongo, George Njoroge kanyakla kod nonro mag obila mag okwach kich DCI lero kaka ne odonjruok kod kuku mar IEBC e kinde chwalo duoko ahinya te ombuch jatend piny. Murgor eneno mare wacho ni Chebukati ne omiyo thuolo apisa moko machiko koyiene gi tayo yiero donjo e kuku mar IEBC bang' kane form 34A manyiso kaka ne ogo ombulu oore yor PDF ma ok nyal loki. Nitie jomoko mane okuongo lodhe kane pok okete e yo mar CSV ma iluongo ni comma separated value ma inyalo loki kendo giloke kapok okete kar IEBC ma jopiny ne nyalo nene. Jakony mar Chebukati Dickson Wanusu bende okoni ne omira yaw kata password modonjo e kuku mar IEBC kuwuondore ni onono form 34A ataro mar chike mag yiero. Mopogore gi dwaro mar chik ni form 34C milando go duoko mar jatend piny owinjore olos dichiel, okil Murgor okoni noloke nyadiriyo motelo ne lendo. Eneno mare okil Murgor okoni tarik 12 dwe mar 8 2022 saa 9:48 gi sekend 43 ndalo 3 bang' yiero kendo ndalo 2 motelo ne lando duoko ne olos form 34C ataro mar chik. Okoni tarik 14 dwe mar 8 2022 saa 9:57 gi sekend 1 mar okinyi ng'ato ne odonjore gi form no mane IEBC oketo e mbui margi kata portal
Olero ni ng'atno ne ochako donjo kendo e fomno sa 10:01 mar kogwen. Oluo bende ni tarik 14 dwe mar 8 2022 sa 9:34 ng'at machielo ma otekune ni malo ne odonjore e fomno mar 34C kendo timone lokruok. Kowacho ni chik nyakalo, okil Feroz Noruji onyiso doho mondo mi okaw ndamo ne Chebukati ma wacho ni osechocho yiero koro nyadiriyo. We cannot have, whatever the outcome of this petition, we cannot have the self-discredited person who is giving false affidavits and doing all these things to be the chairperson of the IEBC or anything at all. Bang' okinde mag Raila Odinga kod Martha Karua pedho neno, joyal buche 7 mag doho mamalo mogik biro piedho mar yango ka bende giromo wito oko lendo mar jakom mar IEBC Wafula Chebukati mano yango go William Ruto kaka jaloch e kom mar tend piny Kenya kata Oyo. George Bati, Ramogi TV.